monyalo kineno jatend piny William Ruto bende geto sundo unga mondo omed keto maino e weche mag arita kwe ahinya e pinje kaka Sudan, South Sudan, the Democratic Republic of Congo, Somalia kaachiel kod Haiti. Ruto geto bedo kod twak kod jotelo mawuok e piny Haiti kama gibiro bilo mbaka e wi chenro mag keto kwe e piny Haiti ma timore motelo ne romo maduong' midhi bagi e piny mar Brazil e boma Belem. DIC habari. Very good. Ana Masekeli ujambo. Very good. Very good. Ya ile barabara ya. Migao mar thieth dwaro mondo orid chike kod kuma ne metho mar ndawa kod yedhe mamoko mamero ji e pacho ka koting'o mako ji mafuong'o ndawa oyaye e kor gweng'. Jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni mane loso e kaunti ma Kirinyaga bang' romo kod jodolo okone nyaka koro ket chike motegno mar reso rowere e lwet yedhe makech kapok gilal chutho e mer mar yedhe gi ahinya to ndawa. Dwaro mondo mi ji oriwre duto koda ka ute lamo e lombo rowere e yore mopogore opogore. It is more dangerous. Kama wewe ni mvuta wa sigara, si uende na huko chini kwa mashamba yako ama kwa mto uende ukavutie huko, lakini usivutie karibu na watoto wadogo. Na pia karibu na kanisa, karibu na mashule. Wewe, we want to have zero tolerance, and I want to ask the public health officers across the country to enforce this, because we have enough public health officers in this country who are able and they are trained and they have all the requisite information and tools to go and enforce. Jopuonje mag junior school poda medo go debe mondo omigi teko mar tayo chenro mag somo mag junior school ma ok onywandgi kod skund primary kaka en sani. Jopuonj go ma oloso e kaunti ma Siaya kotelnegi kod Richard Agot ma en jakanyo mar riwruok jopuonj mar Kuppet koni giol kod telo magikoni en mar agoko mag jopuonj primary e thoth sikunde magipuonje. Jopuonjgi koni pachgi kaka jopuonj matayo somo mag junior school osebedo ka idewo kod telo mag sikunde ga kinde mathoth to gitemo rieyo weche magineno ka ok dhi makare e sikunde. Motelo ne ywaruok ni aputa mar somo mane olos kod jatend piny William Ruto ne ogolo paro mondo mi jo grade mar 7 nyaka 9 odong' e sikunde mag primary. Mapuonje e junior secondary school nyaka mi nafas mondo skunde go obed stand alone, gibed kendgi. Mano e gima wan kaka jopuonj ma Siaya wa demand. Nikech jopuonj mapuonje junior school osebet kanegi shida mang'eny ginwang'o kuom head of institutions mag primary ma ok giwinjre go nikech they are training kaka no gibedo trained opogre kaka jopuonj mani primary no bedo trained. Sani nyithindo dhi timo penj mar giko higa, onge laboratories, onge chemicals, onge apparatus, to jok mowe ni manage skunde wa mag junior gi onge gi interest mar learners. Omiyo wago kwayo sirikal mondo mi owego siasa gi wach school, to mondo mi gilos weche machando jopuonj mag junior. Wabro wuok oko kendo wabro bet ndara nyaka chop rom sirikal winj ywakwa market junior school obed kar kende. Kochopo weche mag tuke, kochopo weche mag pesa ma sirikal kele skunde, jowete wagi onge kaka ginyalo implement curriculum e yo makare. Omiyo wariwre gi jowete wa moko across the country mondo wawuo gi sirikal otim dwachwa. Kodong' ndalo 5 kende to duond bura mar ODM timo welo mar manyo jachung' mabiro fwadho bendera mar duond burano e yiero ma adundo mar kar chung' od bura ma Ugunja. Mago kuom jochung' mabiro nakone mar manyo tikono koro kwayo kuku mar ODM mondo obiyo ta yiero ma huyanga kendo keto apisas ma ok oyiengore konchiel kinde welo mar kar chung' od burano ma biro tok kuku mar ODM winjo ywak kendo medo tesend 2 manyien biro lute ombulu chieng' tich abich mar jumani. Kinde no moko kuom jopiny kar chung' od bura ma Ugunja no kwayo kwe kinde welo mag ODM ka giwacho ni kar chung' od burano
osebedo kuom thuolo malach maonge jaod bura kendo koro winjore omigi thuolo mar yiero jatendgi manyien giwegi. Yier ng'ano ma gihero gadiera. Bende wakwayo jopiny ma Ugunja ni kwa dhi e yiero to wayier maber kendo wayier kwa ng'e ng'ama wayiero, kik wayier ng'ano mana mawachnwa ni ng'ani oromo, nikech Ugunja en kama dhano some kendo wich ler. Adwa ni miyo ka miyo, ot ka ot, kichako Ukalama kidhi Sirako kiluo nyaka Ruwe biduog nyaka Ulegega nyaka Siranga, Nzoia duto wadwa ni waduog oko mondo wadhi kura kago kura ma ambira karwa ka wabro dhi kamiluongo na Ambira Chiefs Camp. Ugunja dwaro jalno manyalo deal gi jo Ugunja e yo makare ma pache lew. Wan wahero mondo joma neutral kendo joma ok okawo komora mora emochung' ni yiero ni. Ne wach ni wadhi yudo duoko ni e kinde makare kapok otim by election. Kwa ng'iyo to nego ben by Wednesday waseneno list ni kendo wadhi ng'iyo to joma gi moket mondo chung' ni yiero. Nikech yiero nego ben ni jopiny ema yiero gima gidwaro, ng'ato kendo kik bed okelo jok ma favor ng'at machielo. E kinde ma yiero ma higa 2027 medo sudo machiegni, moko kuom jotend rowere ma pacho ka koro ochako chenro mar jiwo rowere wetegi mondo owuog oko kendo kawo thuolo mag telo ni mar gin kod kwan mathoth ma nyalo kelo lokruok magidwaro. Kaluwore kod ja ohala Victor Ongola, thoth rowere pacho ka thoro goyo koko e wi telo makare magidwaro to gionge opande ma en okumba mar kelo lokruok e telo ma pacho ka. Kuom mano nojiwo rowere mondo obede ong'ala manyime e kelo lokruok e yiero mabiro ma ok gidewo hikgi. Nowacho magi kar chung' od bura Mandhiwa e kinde mano chiwo ute moger gi riwruok mar Victor Ongalo Foundation ne moko kuom mond liete e kar chung' od bura no. Nikech wandikono wani dhuka uru kura, to kwasekawo kura to wagone jomage, wagone jodongo ka. Nyiso ni nafas marwa onge, to wang' ni wawacho ni wan bende nyaka wakaw nafas kendwa wuon moko miwa. 2027 en sa mar youths. To wan kaka youths nyaka wawuog oko, wakaw kura, to kendo nyaka wan bende wakaw nafasegi. Doka kata mana ndhipwa ka machiegni ni ncheko tong' lwet ng'ato molwarelo. Seche mose tong' lweti idwa dhi manyo ne jogi nang'o onge. Youth wan kaka joma tindo onego wang'e gima kiny ne konywa kata gima kiny ne kony. Kora mogo jonga daka yueyo ma adundo akweni kikite mgo nikech ote uduto ma uoro na kai abro somo kapok watieko chenro ni mar migago. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege 20 Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Kaponi ano kabiyudo parinit ka wuone odni, to eno biro yeni anga. Parinit, wachna en ang'o momiyo biro kae sani? Ang'o marach? Gimoro amora rach, Rajiv oyudo accident. Ang'o? Oyudo accident? Kawuono ni initimo richo maduong' nikech ne miwa Parinit owuok e odni. Kawuono ni inikalo kiew. Ere kaka Sanju biro timre gi wach mar Niti? To kendo ere kaka Rajiv biro timre gi wach mar Pari? Ana biro timo ang'o? Nyasacha, ma en tugo mane matugo ni? Buy Smarter Bundle today.
dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Kendo Nyakwaramogi, riwruok mar jogo buge chapa Kenya Publishers Association koro kwayo sirikal mondo ochul gi gowi mar omenda mohewo bilion 3 mar buge mayande ogo chapa ne somo mar CBC ka giloso kinde keto ayanga chenro mar chakruok kod chieng' buge mong'ere kaka Nairobi International Book Fair. Giwacho ni sirikal bende pok ochulo gi omenda mohewo bilion 5 mar goyo chapa buge mag grade mar 10. Kata kamano giwacho ni gisechwalo buge maromo milion 200 e sikunde moromo jopuonjre duto mag sikunde mapacho ka idhi nyime kod sombgi. Bende giyango ni giesani gitiyo kod obila mar ndhiyo jogo mauso buge mabandia. Supply last year, moko this year. Koro gima timre ni government still owes us bilion 3 mapoka gichulo wa. Koro beno wakwayo ni mondo bilion 3 mondo chulo mondo miwa thuolo mondo wadhi wachak grade 10 ma buge moko osebedo approved. Koro for grade 10 udwari to bilion 5 ma serikal ochul publishers mondo ginyal supply buge go mabeyo. Joma oketo buge go ma piracy mang'eny ging'eny kabisa Nairobi ka. Watemo kaka wanyalo mondo wa get rid of that piracy. Koro wan gi private investigators matiyo kendo wan gi police, wan gi Kekobo makonyo wa Gwent Anti-Counterfeit Authority makonyo wa mondo wamak jogi. To wabo maka gi nikech buge go sake moko rach, sake moko gionge pages, koro giketho nyithindo ma nyathi somo buge moro mobedo pirated with wrong information. Nyakwaramogi, bende ing'eyo ni nitiere miere moko e kaunti ma Migori ma ji odak kod chiaye e udi kendo korka nindo otenore kod kund dhok ma ni kaluwore kod kuo mar jamni e yor ang'enge ma jokuo jamni lodhogo mana dhok e udi kendo chwe nego ji e kinde kuo mag dhok. Mbaka jafwambo marwa Walter Nyambaga menyonwa midhiero ma jodak e kaunti ma Migori kale kaluwore kod nek mar miyo kod chuore e odgi kendo weyo nyathi ma jahigni ma dweche 2 kich. E sigana ni obilo mbaka kod moko kuom joka mane oweyo kuo jamni kendo olokore bero ji makare gweng'.
Nodhiambo kendo chieng' ng'wel ka thurore ode kaka pile. Gwen mane odhi manyo pea, rombe mane gweno lum, to kod dhok mane odhi lago duto duogo pacho nimar piny olil. Bang' odiochieng' dar kod kom duong' mare kendo loch mudho mako kom, jodak mane alwora maka bende rwako chir mar bedo e otieno manyalo bedo kod achiedh nade moko yangi. Jamni monywando nyaka rombe kod dhok idaro e dipo kendo ikogi ot kaka yor tony kodgi kik kwalgi. Dhowa kaka waritogi ok ng'en wakanogi ei ot, onge kaka waritogi nikech waonge gi gik manya ritogi kaka bunde. Yes, waritogi mana gibet e kirungu. En ot ma ji odake opoge kar bedo, jokon to kod kar nindo. Kata kamano e chumba machielo en kar dhok. Chon ne wanindo mana gi dhok oko, to ne giketo ni koro sani gine gikwalo wasaidi. Koro gineno ni kwapidho dhok, kwakete liare kanyo to gibiro gikawo. Kendo warita tita dhok, koro waketgi e udi ma en mane tie kitandeni. Nimar jokwe mag jamni mamecho kod ang'enge nyalo chopo sa asaya kendo toko jamni duto ka gimanore mager kod magina. Kogik sa auchiel wang'e, wajambazi biro bedo e dhot kacha. Ka yawo dhot to aneno ng'ato ka ng'ato ni kanyo, to ka ang'iye to duogo aya aloro dhot to baya gi lisasi, taloro dhot tadok e ot. Oyugi Okidi paro midhiero mane ojuke kane jokuoge mag jamni omonje kendo kwalo jambe e ot odiochieng' mane okoni ngimane ne orumo chuth. Koro ka dok e ot to gite giduogo gitimoro nane, giduogo koro gitwatwa dhodno spidi, koro gikawo dhok direct koro antana e ot. Onge gima nanyalo timo kich ne gisemonja kaka naonge kaka nanyalo konyo. Koro tok kane gisegolo dhok ne giringo gi dhok maromo nade? Dhok giringo ringa giluwo yo mochiko Parpar to ne gilal ma area ma Nyanchabo. Malit mokalo ni kata tok kane giseyuoro kamano kendo lawo dhok ka gimakore kod obila, mana pien mag jambe kende emane giyudo. Pien moko noyang' kocha mane gikelo Marindi. Kane gisekelo Marindi kanyo to gigo noter loka kadiyo. Manyalo romo kilomita 2 mane gweng' achiel nogo Maragana e kar chung' od bura ma Suna West e dala mama Pelista Doyo piwang'e mol odhiambo kodhiambo koparo lit manie chunye bang' jokwe mag jamni ne nego wuode kod chi wuode mane ochwadi kod magina e ot. Jikuogegi ne gibiro ka to be kata dod dhoki nino ka gigoyo dod mayie mane gigoyo to gidonjo to gisogo gigolo mayie gi bunde to gigo chigi gi bunde to giwuok gidhi. Tawinjo ka guko gwe oko, koro ka gugwe oko ka chungo mondo ang'i oko to already ne gisedonjo gimenyo dala kamoro amora. Nokawo thuolo moko tawinjo ka dhot omuoch, koro ka dhot omuoch kawinjo gi mana ka gisedonjo ei ot ka giromo godwa. Okoni kit kuma kamano ne omaye kwe kod familia mare. Kich ne gidonjo apoya, gidonjo to gidonjo irma iyoka, okato winjo ka kechin oyoki ne kanya dhode. Koro ginyani chaba ka gibiro. Koro wabachen tang'o. To nopocha bunde muoch ka. Koro kako wuogo ode kacha onge. Kendo chako winjo machaba ka gigo fwaya ka gidhi kar giseniko ka gidhi. Dhode otieno ne nika iluro negi oko. Ok muoch olusaji chielo moro ne gichak gimuoch. Yes. Gimuocho gimari gima separa bich ka giwuok oko gichak gimuocho moro e laro ka. Kasewinjo ka gimuocho ka gidhi mwalo ta luongo nyathi moro ne ninde od madhi mondo obi oyawona dhot. Koro oyawona dhot tawuok tadhi od koni direct. Koro kaya dhi kono ayude ka en ng'ama osego moko nyalo nosetho.
Nyathi masani njejore kod nyangeliare. Masani en ja higni 5 ne otony tho ka min mare kod wuon mare magina ne omako e odgi mana e kitanda ka ojadweche 3 e kindeno. Anenga maene no togi kanyo. En togi kanyo koro min ode makoro kana via mulo. Monda nyise ni choro sa to. Ang'eni kod onindo. To kamule tayudo ka embe kare gi sachi cha umake yotanda ankara eno remo chwer to mattress odio mudho remo kola endo no tikare wika igach police motere district ko harakati machopo district kanyo ma to koro mami e chak ema nomadho ka en gik tuo goye tatero osiptal ka juma koro ka duogo tadhi kama jumbe koro adhi manyo dwe marom kode mondo andikne itadhi ayudo koro naruone gi nyuka kar maketi kar gi maria matin taruone gi chagni to madho sama joge tatedo chae lilo to madho anti nyathine kia gimoro amora ne gini na nyithindo 2 achiel to gwenyore gi joka dot modong mane tin ne jadi achiel gi juma achiel en podo moko tuno dot nyaka sani to kia ong'eyo ni wane jonyuol. Bang' yudo muya mar ni nitiere bungu moko ma kosekwal jamni go to iringo kendo ipandogie, wachako wuoth mar chako nono matut kama bungu no nitiere, duong' mare momiyo dhogo nyaka pand mana kuno. Walaw ga nyaka korgi kono to Kuria kono magikal magidhi Tanzania kendo gibiro nyaka gi bunde ei Kerege, Nairobi ndugu. Gefwenyo ndachwa kendo gilal miro kapok piny oru. Kata kamano wayudo thuolo mar loso kod jal moro mane nie dier kuo jamni. Kata kamano gisani olokore kendo miyowa picha mar kaka ne gitimo kuo mag jamni mbaka manyaka wapandie mana nonro mare. Kapiraj dhok dhi chwere kuom ndalo de kuom kabisa mabed nokwanende nene nyalo nena nena mapiny ru kiri to mwaduni dhok debe mabor nijiri nyaka tarime kuchoge bende uchibiri moro kanyo maduong' kabisa mane dhi pane dhu kanyo mane wadwang'ore. Kata wadayo dhoge bungu kamano watang' kendo yao chunye mar miyowa kuku wach. An gima ng'eyo ni ajadiri weche magonyo katimra nade okadwar. Nitie kijana moro ka norach nogola ka chieng' moro gi rieko nwadhi sero nyako mwalo piny mar Kadem. Kana yudo tich manyien tiyo nyini ne jakuo koro nodwarwa ka kuo ni nadagi makoni ni kama gini kela to kare tek mana wacho wechego embele ji galamoro akono ni an yura kuna neno katimo gik machalo kama to ng'ato kinyal wuonda mwadhi sero nyako to tera gi marach nadagi mana podhore nyim sirikal mapodhora mabedo ng'ama ler nyaka kawuono mudhi osetiyo kama ng'eny. E temo marwa mar yudo duond piny owacho e wi okang' magisekawo e wach kuo jamni madhi nyime Migori ne olwarie Luanda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Weche mag tuke ni klab mar Nairobi United nochako tuke mag CAF Confederation Cup tielo mokwongo gi amodhi